Jokanyo mochung' ne weche alwora otimo romo mar lalruok e yore manyachon ma bende inyalo rit godo alwora ahinya kuonde thidhia mantiere e kaunti ma Kilifi. Romono manokelo kanyakla jotelogo dwaro mar mondo mi many yore makare mar rito alwora. Jatelo mochung' ne lee mag pi Kemfri, Laktar Paul Orina, owacho ni nitiere dwaro mar puonjo jogo modak machiegni gi thidhia mar mondo mi rite makare. Gimedo ni biro bed ka ichwalo puonj kod tiegruok mondo giritre kendo orit kuonde thidhia makare. Mozambique and also previously in South. Nitha Chinyavu, I'm regional program manager. We are here and we have to have a declaration or a La muhimu sana kabisa ni kuweka jamii katikati ya mazungumzo ya leo ili kwamba waweze kuelewa umuhimu wao katika kutunza maeneo yale, na nashukuru ya kwamba the Kaya Group is here na vikundi vinginevyo wanahusika katika mazungumzo ya leo. Ili kusaidia masuala haya tumekuwa katika njia za kuangazia sababu ya uharibifu, na hiyo ndiyo tunayoshughulikia. Chemichemi nyingi tumejaribu kusaidiana na jamii na mashirika mengine kupanda miti, kuhakikisha taasisi za serikali zinatekeleza sheria. Tunaona kwamba kwa saa hii zile sheria za jadi zingine ambazo ni muhimu hazitiliwi maanani ni vijana sasa, kwa sababu wanadai kwamba hiyo ni mambo yalipitwa na wakati. Lakini kwa kusema kweli, ujumbe wangu ambao naupeana kwa wadau ambao tuko hapa leo na dunia nzima kwa jumla ni kwamba ikiwezekana tuweze kufanyia urekebisho wa zile sheria za jadi. We are looking at how communities, especially the local and traditional knowledge, and how these communities contribute to science-based decision making on conservation and restoration of